Alam ne obagi ne ringre ji ang'wen manyocha ulo nego e gwenge mag Kaksingir mani West kar chung od bura mar Suba South e kaunti ma Homa Bay jumbe ariyo mokalo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jotelo mane oyuoro e kinde ma nyasino osingo biro sero chenro mar pith yien e gode mag Wasi gi gode muluoro Sindo mar geng'o masira makamano. Rumbi mar lit gi kuyo ne okwako alwora ma Sindo e kar bura ma Suba South e kinde nyasi mane obagi mar lamo ne ringre ji ang'wen manotho dwe mokalo e masira mar oula manomonjo gwenge ma Sindo. Oula mapek manomwomore gi kite madongo kawuok e gode mag Gwasi ne okelo tho mar Alice Orota gi nyithindo adek mawuok e familia achiel magin Calvin Otieno, Moses Otieno kod Florence Otieno, kendo familia magigo eko pimo kaka masirano ne omonjogi. Nilikuwa pale kupalilia, mvua ikacha kutoka juu, tukaenda kuchikinga, na wakati tulikuwa tunachikinga mimi nikaacha kwa faranda, wengine nikawaambia ingia kwa nyumba. Mvua ikanyesha kidogo, nikasikia kwa milima kuangalia kwa milima nikaona moshi ile ambao ni nyekundu zaidi wewe siona tena. Sasa saa kidogo nikasikia nyumba ikaanza kutingisa. Kenya ambao nilifanya wale walikuwa ndani tutoroke. Odo no ne wan nyithindo 11, adek koro nindo, wadong' nyithindo 8. Kuom nyithindo 8 gi ane wuoyi maduong', to gisani onge kaka wanyalo konyore dala kae. Familia go wacho ni gin kod luoro mapek mar dhi dak kendo e tie godo no, kendo gikwayo sirikal mondo yojolgi bang' wito mwandu gi te masirano. Wakwayo sirikal mar county marwa mar Homa Bay koriwore gi sirikal mar national government mondo gine kaka ginyalo konyowa e hali ma wantie ni. Wagombo mondo sirikal mamalo koriwore gi sirikal mar county marwa mondo bi otimane nonro kuom gima notimore no. Pod wakia ni to en gima nade. Kwa hivyo tunaomba serikali wakati inahamisha watu katika hiyo janga kama hii itengeneze mahali, alafu ndio iambie mtu tumetengeneza mahali fulani, nyinyi naenda mkae pale. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi manotelo e nyasi malamo ne ringre ji ang'wen go ne okoni ma opogore gi okenge magisegoyo mar chiwo ne familia go eko kony. Bende gidhi neno ni gode mag Gwasi kaachiel kod gode mamoko moluoro Sindo opidhi e yien mar thiro masira maketgi manojoko jopiny go. Red Cross osekonyowa ka, Action Aid osekonyowa. Liel makawuono county government ochung'e weche mag sanduk te, gichung'e weche mochari, mago gik miyowa te. An kaka mujumbe achung'e sherehe muneno ka mag tent gi weche mamoko mag konyo family. Family ka family nitie gima wadhi miyogi kawuono. Wadwani watim maduong' ahinya nikech mafuriko ni nowuok e wi got to got osekethore. Gima wadhi timo maduong', amanyo sirikal maduong' mondo miyowa pithe magine kothe maembe, koth avocado gi bambu. Wadwani wapidhe wi gode wagi. Earlier we distributed some mattresses, utensils and other food items for the families whose houses were washed away and those whose houses and household items were flooded. Sirikand county ma Homa Bay yango ni familia go eko manowito jogegi e kinde masira mar oula no idhi gernegi ute manyien mondo giyud kama ginyalo chako go ngima bang' ka masira mar oula no ne osemuko utegi. Tudruok kuom ka gikacha mar jiwo jowa kata gi chiemo kata gi puonjogi kaka gidak koro bang' tabuni. Ne watudore gi jo Red Cross gi timbe mamoko mosegwakore maber. Koro gikone to ringre ji ang'wen mana masira mar oula onego e gwenge mag Sindo kaendi idhi kane kar yo margi mogik ka familia magi to kwayo sirikal mondo yokonygi bang' masira mar oula niendi mabende oweyogi kod lal maduong' kiweyo jogegi ang'wen ma masira niendi nonego. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Chenro mar duond buch ODM mar pogo mwandu mag konye kar chung od bura ma Mathare noto e tok rowere makwedo jo od bura ma Mathare Anthony